Kwa kanyo to koro wadonje buch jopiny achiko uni abro miu thuolo mar penjo mokwongo wan gi jaduong' Charles OWINO manen jatend obila machon mochung' ne lero wach to sani koro olaro kom mar Siaya Gavana. Unyalo penjo we 2-3-6-0 kata Trevor Ombija at Ramogi TVK abro temo manyalo mondo penjo gi Siaya mabedo ga manok lakini erokamano kuom miyowa sechegi. Kapok wachako gi penjo mag ji iseneno pogruok mane nikech ncha in jatend obila to sani koro idonje siasa. Nitiere pogruok mane malich mineno kaeni? Ok apar ni nitie pogruok malich ahinya. Nikwop gima duong' en ni an kaka obila bedo jatend obila. Tij obila en tich mar ng'eyo ni chik mondik gi piny jopiny oluwo kaka dwarore. Bunge ma wan godo kalo chike midwaro ni mondo jopiny oti godo. Iwacho ni kik ikwal gir wadu, kik ineg ng'ato, kik igo wadu. Ng'ama chikno en obila. Kigo wadu to obila ema ng'ato report kuome kendo maki. Kikwalo gir wadu idhi kobila. Ng'ama riti gotieno kinindo en obila. To ofis mana bete kuom ndalo mang'eny kaka jawachi lo obila. En ofis ma iluongo ni ofis mar wachi lo obila lakini king'iye maber en kaka political desk. Ochalo desk mar siasa mar obila nwach kanye midwoke penjo duto magik mobilo timo mabeyo kata magitimo maricho. Omiyo kane gima duong' ahinya e wach mar siasa. To mak mana ni ng'eny ji ok ong'eyo ngech siasa. Ji paro ni siasa en kama ji bete to ji wuoyo mang'eny to ji timo piem e yore moko mok ni kare. Lakini ngech siasa en ni jopiny mi teko power. Kanyo chakano obila kakora bedo gavana ma Siaya to koro jopiny mi teko mar ofis mar gavana. Iwinjo. Koro teko no ka jopiny osemiyi to koro itiyo gi teko no e manyo mwandu ne jopiny. Kiseyudo mwandu tipogo ne jopiny. Ok ikan loka kata e bengi mondo ibed ng'ama nigi mwandu mang'eny motamo jowetegi. Koro iwuotho kiting'o siandani kendo kisungore ni ji ni koro jatelo kendo in gi mwandu. Mwandu no imanyo ne jopiny tipogo ne jopiny mondo ng'ato ka ng'ato obed gi gima onyalo chamo to obed gi pesa bende. Wadonja ne ng'iend wach kaendi to Origa Junior ma iluonga ni buch piny gine ma gipenjo ma chandogi. Origa Junior wuodo rongo wacho ni oimore Trevor osiepna mos na jatelo. Penj na jatelo ni sani koro lap dhoge chwer ne kom mar gavana ma Siaya. Ang'o moneno karasanga ok otimo Siaya ma en odwa notim? Mano penjo mokwongo. To kaka en jatend obila ma pacho kae benitiere onagi mamoko mano mako badgi morwako e tich. Mago penjo ariyo. Mokwongo samo nyuoli kin nyathi kidongo ok itim gima ne wuonwu ok itimo na gima ne wuonwu ok otimo. Itimo gimoro bed ni timo. Rasanga ne nigi ndalo ne mar higni 10 mar tiyo kaka gavana. Gavana tije maduong' nomigi tich mar implementing devolution kaka ne chalo. Omiyo notimo makare. Mosetimo no mane onyalo timo. Mane makare. To bende mokwongo governors mokwongo donjo e ofise bedo gi tich matek nwach in michako nyaka yawo file timo gik moko duto miket county government kaka dwarore. Sani jok mabro biro bang'e kaka wan bonwang'o ka nitie systems in place. Moro be ni donjo tini chako mana tich. To gik mapok otimore be pod ng'eny. Nwach gima duong' ahinya na koni siasa ngeche en ni imi teko gi jopiny ma en power. To kiseyudo teko no gi jopiny titiyo gi teko no manyo mwandu ne jopiny mondo iti gi mwandu no ka isemanyo mwandu ti distribute ne jopiny. Tabu ma wan go maduong' ahinya en wach mar kech. Jopiny onge chiemo, jopiny onge pesa. Omiyo nyaka wabed mwapenjre ni to yo mane mwanyalo tiyogo mondo jopiny obed gi chiemo, jopiny obed gi pesa margi. Mane momiyo wawacho ni samidwa timo manyo tinyalo mana loko ngima mar jopiny kitiyo gi resources man kanyo. For example, resources ma wan go Nyanza opogore gi resources ma jo Central ni godo. Omiyo gavana ma Kirinyaga resources motiyogo nyalo bedo nopogore gi gavana ma Siaya.
wan thurwa gima resource maro maduong' mokwongo en Lake Victoria. Mano en a very huge resource manyaka bed exploited e yore mang'eny. To mar ariyo, wan gi lope mabeyo, to wan gi koth. Kendo wan gi koth machwenwa kaka Siaya wan gi chwiri, to wan gi opon. Chwiri en komo mokwongo mitimo sani. To opon en komo mar ariyo mitimo chakre dwe mar 8 kadhi nyaka dwe mar skuku, mar Christmas. To mano nyiso ni nyaka wati gi our local resources mondo wa develop ourselves. Achiwo mfano mar sani wane msimu mar pur thurwa. To wapuro gi tingni moa Nandi gi Kericho. To gichajo wa siling 4,000, 5,000 kuom eka achiel. To kaka gavana in gi agriculture en gima obedo devolved. Omiyo koro kaka gavana an gi teko kendo thuolo mar ng'iewo tingni ni jodalawa mang'eny moromo mondo kochopo ndalo pur to koro wanyalo timo gimiluongo ni subsidy. Kar mondo gichul 4,500 to ginyalo chulo siling 1,000 kata 1,500 bach kinde mar county. En mana pesa miketo go mafuta gi mar maintenance matin to kod mar allowance mar dereva. Koro bedo gi a cheaper cost. Sani wan kata gi shida mar fertilizer wuok kuom siling 3,000 nyaka siling 6,000. Nyaka wamany wang' ni to ere kaka wanyalo timo subsidy, ere kaka sirkal nyalo kelo negi these items. To mar ariyo, kiseyudo chiemo mowuok e puodho, nyaka ipenjri ni to chiemo ni ibro kane nang'o. Nwach kaka thurwa wanya bedo ni wan gi oduma. Oduma ni inyalo konyogo jopiny nadi. Nyaka ibed ni ng'ama nyalo gero dero maduong' miluongo ni the silos or silos. To kisegero dero no tibedo gi gimiluongo ni dryers. Koro ka oduma biro to dry in the right moisture to kendo silos to asti chaki bedo gi machine manyalo rego oduma no mondo ibed gi miluongo ni value addition. Wan gi gik moko kaka pamba. Mok igola pamba e puodho, i make sure ni un kod one gi ginaries. To as to bang ginaries to one kod also factories manyalo loso law kendo kata moko manyalo loso chiemb dhok kata chiemb animals. So value addition no bedo very important. Thurwa wanyalo kata pidho manyasi iluongo ni herbs. Kidhi Laikipia ka wasungegi kidhi na nyuki wasungegi pidho manyasi mang'eny magiuso loka. Diji mang'eny madwa penjo umyadwa na kawa ne kantiere simu to wakaw sani to kata kamano ntiere moko mabire wang' mbui ka endie wanyalo kawo simu Philip kantiere to ntiere Jackie Nyarmodi ma en Facebook owacho ni be nitie projects mosetimo monyalo siemonwa as team Siaya for us to trust him with the docket mar governor. Be nitie project mosetimo to ntiere penjo moro kendo e 2-3-6 ka endi owacho ni penjna Charles Owino ka ok diyiere bende obro dong' e ODM koso biro dhi independent. Owacho ni oro penjo do ken Maseno to ka ntiere simu be wanyalo kawo sani mondo duok penjo go dichiel. Ntiere penjo mang'eny ma pod biro ka endi machielo madwano ndik kendo penjo mondo duok adek go dichiel. Eni Omoro Vincent wacho ni thoth kembe makaluo osepodho nikech koso yiero telo makare kod koso mar political goodwill. Bende nitie moko moseneno mowinjore ochier kendo bende nitie resources moko ma ofeel ni pok obedo fully tapped for the betterment of the people's livelihoods. Mano Omoro Vincent. Tiere simu machiel mabiro mondo wawinjane duoko mar Charles Mondi. Chakane gi nyingi jaduong' erokamano ahinya kuom gocho. Nyinga udeny mar nango. Yes. O penjo mos na jatelo mokwongo. Okawo mos. Apenjo kama. Sani irawinjo ka gik mowacho bende ler kabisa. To odwa lare gotiko mar ODM. To in case na winjo ka ni wacho ni to kapo ni nomination bayoko. To onge dum kedhi e party moro ni dwaro go kendo governor. Bibero nade ka gino dogo oko dhi timo nang'o, odhi chako dhi kamoro koso timo nang'o. Erokamano. Mane penjo mara. Erokamano. Apani nyalo duoko penjo go piyo kapok akawo moko kendo. Ne ng'ato kopo ne an gi projects. Misetimo an gi projects mang'eny, an japur motegno ahinya. Kendo ng'ama dwaro nyalo biro e puothena. Aparo nitie ji mang'eny mong'eya kendo ging'e gik masetimo. So kabi discuss mana ahinya. Wan gi projects mang'eny wapidho alode,
wapidho rech mang'eny kabisa, wapidho gik mang'eny mwatimo, to ken gik mane wachako nyoro, gin gik mwasetimo kuom higni mang'eny. Wan joma dhi dala, ok nyocha wachako dhi dala, nyocha kwadwaro kombegi. Nitie penjo mar party party mag Africans gin like clubs. They belong to individuals. Omiyo individuals go nigi rights mokwongo. Party marwa mar ODM wan gi several stages. Wan gi gimiluongo ni consensus, where individual aspirants nyalo sit down and they agree on who becomes the governor or not. An okabiro bedo governor ni nyaka bed mana governor koka ngimana dhi mbele. Abiro governor ni mondo an gi capacity mar improving the lives mag jothurwa, because gin gik masetimo practically. So en upon jothurwa mondo listen to jok magidwa mondo giyier. From there, en upon them mondo gi choose leader magidwaro. As a leader, ki present yourself mwaka to yombi, to nyaki understand ni there is always another chance for you. I support ngamo yombi no, kendi konye mondo ger piny. Leaders mang'eny mwan gogi ose yombte, kata mano Uhuru Kenyatta no yombi, to chako duogo mang'ama no yombe miluongo ni Kibaki otiyo godo. Chako koro be ochako bedo president motieko higni 10. Jakom Raila koro ose yomb di ng'eny, whether yombe genuinely or not, but oklande. Omiyo ka koro chopo sani, ma koro wawinwang'o ni ker manyocha gilero godo, wacho ni koro bro bedo ker, to walemone ni mondo Nyasaye okonye mondo bed ker. Ose yombe ndalo mang'eny, kata osetame bede telo ndalo mang'eny, to mano konyiso ni koro weyo telo. Leadership is just beyond bedo your office. Kina leader, to kata ini office, kata kini office, it's beyond that. But okwanyal yiero ji out of euphoria or activism. But choice en mar japiny mondo ng'e ng'ama oyiero. Ano kanya dera ni ok oyiera. You present yourself. You present yourself, jopiny decide whether gidwa yieri or not. Nwach wan joma nigi capacity. Mwanyalo timo gik mang'eny mok mana bedo governor. Mokwongo tich mar governor en tich matek. Nwach thurwa ji mondo dala ni sa 11. To gibet kuro nyaka wang' ni nindi. Omiyo it's not a very easy, ok en tich moro mayot ahinya. Minyalo compare gi timo handi kata timo gik moko. Ng'at mora mora madwaro position no, it is a sacrifice. Kendo en ng'ama nyaka bed no nyalo change ngima mag jopiny from a poor life to a better life. Mane gima wang'iyo. To gima most important en ni kidwa develop an area, nitie gima iluongo ni main question. Gima nyaki penjri ni to inyalo develop area unadi. Kidwa develop an area, nyaki penjri ni ere kaka gweng'uno nyalo attract population. Ang'o ma ji biro omo gweng'u manyalo make ji obi mang'eny gweng'u mondo ubed gi development. Weka usimu moro kaka pokidhi mbele. Steven Owino gocho nwako wa Kisii. Steven Tokoro? Kebo mijo yaure. Oyimore ahinya, idhi nade? Adhi maber mos na chaliso Owino mosiep na mawuod turwa no. Okawo mos. Koro kebo mbija gima temo penjo chalis. Ne kinde mane en obila. Ne watemo neno kida ahinya sehemu mar Siaya ka ne tiagas gi jogego bende riembo wato. No se biro mokwayo jopiny ng'uono mokwongo kapok obiro nodwa chung' gavana. Yen gumo we yiero kamano ahinya. Erokamano. Mano penjo mar Steven Owino. Odwaro na kwa ng'uono na. Nikech owacho ni jo Siaya nitiere kaka nutiyo gi ndalo mane maandamano nitie ndalo mane inobiro. Adwa na nyise, an Owino an ok andiko constitution. Ng'ama ndiko constitution gin the same political leaders ma wuondo gigo. And ok anyal regret with my statements. And that is what I say. Nan ng'ama very practical, ma very honest. Adwa no dhi omany constitution wachaparo no ng'ama somo mondo som article 37 mawacho ni ng'ata oyiene demonstrate, oyieni picket, oyieni assemble, to mana peacefully and unarmed. Iwinjo? Kokin peaceful, kidhi mi loro ne gach ng'ate ndara makalo mi wang'o, to you face
the consequence in accordance to the law. Sani jakom Raila dwa bedo president. Kobedo president, okubi yeni, ni nyalo loro ne geche ji Kisumu miwang'. Omiyo gimowacho no mano is simply activism. And an ngama ka in police tibedo gimilongo no officer of the law. Okinyal hate police because mokwongo kata mana en kama koro ninde dala gino. Kwa nyalo golo police e gwenge kanyo. Inyalo rodhe kweli gi joma undu. Kendo konyal nindo dala ne okonya pidho kata diende. Omiyo nyaka wabed joma honest moluoro chik mong'eyo kaka ji dak. Kokinyal luoro chik, kokinyal ng'eyo kaka ji dak, to mano koro badho mana in. And mane gima remain to whether ayudo kura or ok ayudo kura. Okay. Nwach tija mar obila is a very important job manyocha timo. Omiyo ka in ignorant ok inyal understand gima the law provides to in yemi bro suffer. An ng'at mora mora ok nyal suffer. Omiyo anyalo mana kwayo jothurwa ni wan gi special hatred for law enforcement officers. To en gima rach ni kuop without jotich nanga go. Okinya kata pidho diendi, ibro mai, ibro goi, ibro negi. Okay. Omiyo nyaka wang'e the difference mar gimora mora mwawacho. Okay. Omiyo ana onge apologies mora mora manyalo make on that. Okay. Yes. Simon Peter gochon wako Alego. Simon Oyimore. Oyimore inya Trevor. Idhi nade? Antie maber. Ero kamano. Penjane penjo ni. An penjo mada wacho Trevor OWINO mobedo kar kanyo no bwana no mano is a gentleman. Nikech kata kirango Kuching primary school wa mi mana jo Siaya example. Kuching primary school OWINO gero classes auchiel temo tieko te complete everything. Mochako gero cho dhoudi 12 mamoro ka moro nigi dhoudi 4 okunyo moro ka moro nigi fut 40 manyiso ni okunyo fut 120 e school. Okay. To kata mana nyathi moro nyocha tuo boro primary kar ka. Kokwame osiptal Siaya notoro tiende nyathi ma orphan, completely orphan. OWINO konyo motere school. Okay. Okonyo motere school kendo golo nyaka osiptal. Nyathi moro be wuok ogunja kar ka nyocha kata dhi school Siaya Institute. Okay. OWINO tere school. Ala kwa gwanjo Siaya omiyo OWINO thuolo. Trevor ng'ano nigi ideas maber makata dala kidhiyo en japur. Ero kamano. Siasa moko mar miya ndogo gima dhano we but ng'ano nigi paro maber. An aseneno gik motimo mang'eny and I'm also a leader tang'e tim ng'ano maber. Ero kamano. Kamano. Jaduong' OWINO ntiere penjo moko mabebire wang' mbui ka endie. Kevin Wuoja Seka. Ekene Facebook. Openjo wacho ni penjna migosi OWINO ni to ang'o moneno momiyo koro donje siasa. Kasto ntiere kendo penjo moro Vitalis Ochieng' wuod game karare wacho ni Trevor mor kodu kendo mos na jatelo. Wach mar mibadhi mar Kaonti be obro tiyo godo nade, obro timo nade mondo wach mar mibadhi kik bedi men corruption. Koro mago penjo are. Ang'o momiyo neno koro dhi na siasa to wach mibadhi e Kaonti ibro timo nade. Mokwongo na koni ngech ji mang'eny ok ong'eyo ngech siasa. Ji mang'eny paro ni ja siasa en ng'ama kowinjo ka gimoro timore to ringo dhi e ndara to oting'o boke. Mano ki ngech siasa. Ngech siasa na asewacho ni jopiny mi telo to ka gisemi authority tidhi manyo ne gigo mwandu ti distribute. Wan jomohero dongruok. Kendo wasetimo gik mang'eny. Tich matiyo mancha tiyo mar obila en tich mang'eny ji ochayo. Despite the fact ni en tich ma very important e community. Okinyal bedo gi meaningful economic development or growth ka onge security. Security is number one. Kata mana president ma piny okinyal kata wuok e ode ka onge security. Okinyal dhi town ka onge security. Wajumbe ma wan go gi te wuotho gi security e siandagi. Omiyo nyaka ji bed careful sama giwuoyo about certain positions. To gima wacho en ni an personally gima somo maduong' en siasa. And they beyond just some at a lower level my degree to mastering it. Omiyo and just siasa naturally from what I've done. Tija marobila was just part of my work. And as you grow older and ibedo mature, okinyal tiyo tich achiel, nyaki change your job. And interest man go en adwaro ni monda change ngima
mar jopiny. Okay. Wasetimo gik mang'eny. Ng'eny josiasa mawuoyo gi kwachungo kata kobet ka. There's nothing they have done to anyone. Gina joma manyo margi machamo kendgi. Okay. To an sani kata koka bedo gavana chieng' moro Josiaya no bi manya dalana because okan ng'at moro ma disparate mawacho ni koko bedo gavana ni to ngimane orumo. I don't do that. To mibadhi mibadhi chakore gi jopiny wegi because kata mana sani okinya yudo kura kokimiyo ji pesa. Mano already en mibadhi. Omiyo giseketo ng'eny josiasa ni josiasa holo kata pesa mondo miji mondo aka gidhi. Omiyo ka ji oketo ni nyaka gonygi koka gigo kura ne jasiasa. Nyaka ging'e ni ng'eny josiasa koka wang'o dhi ofis. Gibiro temo mondo gitim ang'owa giduok pesa gigo. An mane momiyo awacho ni kata mana sani ka ng'ato mi pesa to chama. To ka ng'ato biro kata mawuotho gi tiende maonge gimoro. Tiwinjo ka gimo wacho ni en gimo nyong'i kendo nyalo timo. Gone kura. Okay. An ng'ama mi pesa mang'eny inyalo chamo to kikigona kura. Okay. Kinongo kan tinga. Mane kaka wanyalo chako tieko mibadhi. Okay. Tiwinjo ka jopiny yuago mibadhi to koni giketo josiasa ni nyaka migi pesa koka gigone gi kura. Ombolo. Yeah. Ari adek auchiel nono nitiere Ferdinand mani Kisumu wacho ni Trevor nitiere penjo mane openje to pok odwoko. Be nitiere joma osendiko e kinde mane en police? Okang'eyo ansa modwaro. Wan kako bila wan joma hapgi ber kabisa. Ni wan ok wachal gi jo Kenya Breweries kata ng'ama tiyo Kenya Power. Ing'eni Kenya Power inyalo kata nong'o ka ng'at achiel kende kata mane gwenge adek ema tiyo Kenya Power. To wan obila onge gweng' ma onge obila kata di kata achiel kata kiny obila ndiko ji. Tibo nwang'o ni kondik ji e sub county to at least gi consider every ward nyaka kawe ng'at achiel kata ariyo. Penjo man go obila mondik gweng'u gote be ing'e ng'ama ndiko gi. An ema nyocha obila maduong' mogik kuom joluo. To wan tijwa ok en tij dhi ndara wacho na andiko ng'ane. Nwach mokwongo it's not legal because kwanyalo bedo ni gweng'wa ni mondo ndik ng'ato to nyaka bed mana nane mandiko. It means nabro ndiko wedena kende. Tadwaro ni mondo ndik ji te. Ondik wedena, ondik jomok wedena, nyithindo te moqualify nyaka ndiki. Omiyo joma sendiko ging'ere kendgi kendo ginyalo attest to that. To gima most important en ni wach mar ni sendiko ji andino bende en mana part of corruption. Yes, because ka indiko mana jo gweng'u kende. Like for example sani ni ka koro indiko ji Nyanza to nyocha wuok Ugenya tan wuoda Lego. Indiko mana jo Ugenya Jalego. Orka Manyombe Sakwa Orgem emindikeji. Mano koro mibadhi. Ere kaka ibiro ndik Jakarungu, ere kaka ibiro ndik Jamigori, nyaka ndik jogite. Okay. To wasendiko ji mang'eny matamre gi nono. Nitiere penjo moro ka endi Kevin Woodadori to koro penje gi dho ngere wacho ni ask him about the methods to be used during nomination and what's his take about party loyalty versus meritocracy because you've been the party loyalist minyalo mi ticket. To penjo ni koro party loyalty ni kani nikech wacho ni nyien. Nitiere jok moko ma osebudho party. Ano kanyien siasa. En mana ni nyocha an police. Koro kin police ok oyieni go siasa. To kidhi kata thurwa ng'eny jo siasa. Gin joma wan wawegi wase support ki. I can give example mar ng'ama compete go. James Orengo. Wane mana gole SDP kadwoke ODM. Gi pesa na gi mwandu na. Mano ken participation. To nitie jomoko manyocho biro machien en koro gisebedo MPs for even 2 terms. Ka koro wa challenge gini we were here before you. To kidwa mana ywak. Omiyo onge gimoro ni ng'ato nyien siasa. To loyalty bende I don't know how it is measured because loyalty oken de wacho ni ahero baba kata go nduru endara. En ni titima ang'o ne jodalau. For the terms mose mi kibedo kitiyo en ang'o mitimo ne jodalau. Josiasa mang'eny especially members of parliament inwang'o ka gi chung gi checks mag CDF ka giwacho ni mano gikelo ne ji pesa. Mano en pesa makata wayiero mana paka to biro chiwe ni kop en pesa mobedo allocated in law ni ka pesa obiro 136 million
to 40 million dhi e basari makama dhi kama. Wadwaro ni mondo ji obed gi initiatives ma you can think out of the box and come up with good initiatives minyalo konyogo ji. Or the difference would be ni ka omiyi CDF to MP maber en ma consider nyathi man gi tabu. To nitie moro marach mabro consider mana nyithi osiepene. Koro mane machiwo the difference between a good member of parliament and a bad member of parliament. Kakoro watieko, ang'o misingo ne jo Siaya ka ipono ne giyieri kaka gavana margi? Gima singo ne jo Siaya en ni bang' ndalo matin abro make sure ni ng'ato ka ng'ato nigi chiemo e mesane to nigi pesa e ofukone. Minyalo wuok midhi michul ne nyathini fees kendi mok idhi go ne ng'ato chongi piny ni mondo miyi CDF omiyi kata basari. Nyaka wabed gi activities mabro miyo ng'ato ka ng'ato obed gi chiemo e mesane to bed gi pesa e ofukone mondo wawek bedo jokwecho, mondo wabed independent. Ka ng'ato nigi pesa to ng'ato nigi chiemo, kata sama wadwa yiero leaders wabro yiero leaders ma competent, ok leaders ma conmen ma claim ni gin loyal to party niwach gigo ndure ndara, and yet there is nothing new ma ginyalo offer to people. Omiyo wanyalo mana nyiso jothurwa ni mondo gitem matek. Sani koro sa yiero chopo mondo giyier leaders ma giparo ni can transformative leaders. One, wasebedo unlucky ni wasebedo opposition for a very long time. Omiyo wasemana bedo jomiluongo na agitators. Ber mar jatelo ineno gi kaka jatelo go nduru e bunge, kako nyalo demonstrate, kako nyalo lonyre duk mogo koko, mane mineno ni ber mar jatelo. Okwang'eyo ni ber mar jatelo en improving. Ni winjo ka jakom wacho ni koro one a third transformation makoro en economic empowerment. Koro wach activism koro waweyo. Koro wamanyo joma nyalo konyowa bedo gi pesa gi mwandu. Mane gima koro wamanyo. Koro activism waweyo. Koro sani wane sirkal, wane sirkand Uhuru, kendo wadhi bede sirkand jakom. Omiyo koro okikwa year leaders madhi demonstrate. Koro wa year leaders madhi make sure wabedo jomwandu, wadak maber. Piny ni jidakie matin. Wadwaro ni ka ji odak, gibed maber, gibed smart, kaka in smart. Iwinjo? Gibed gi chiemo, kendo gibed gi pesa. Mane gimwang'iyo maduong' ahinya. Mane kamwawe ma en buch jopiny ang'eni wabro luongi kendo chieng' machielo mondo wabdhi mbele gi weche siasa. Mano en Charles Owino mane en jatend obila mochung' ne lero wach, sani koro manyo kom mar Siaya Gavana. Alright, wadhi ywe moro matin, waduogi weche moko ma pod wadwa pango ni ka jaka Black bende nitiere gi weche tugo, weche ohala bende wan go ka kik idhi mabor ahinya. Thank you.